Kanyaboli ni endi nie gweng' mar Kanyaboli ei Alego Central e kaunti ma Siaya. Mano e kama koro watime wendo kawuono ni endi kendo wadwa kelonu sigand nam ni endi kaka nochakore to gi gima jogweng'ni paro kode. Nyakwar Mgajwang'. Magi te biro ni mana e chenro mar 111. Kaka pile ma kelonu chenro ni endi en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Owarga Chieng'. Mana kaka iwinjo aseleroni ni endo, okwongo kanyo endo nitiere pach jopiny kata pach jogweng'ni mane wakawo kaluwore kod wach nam mineno ni e dier ng'eya ni endi iluongo ni Lake Kanyaboli ni endi. Ne wakawo pachgi kendo pachgi biro nu e yo machalo kama. Nyinga iluonga ni Dismas Ooko. An wuod Ochieng' Kamakada. An jaseje modak e gweng' mar Kanyaboli ka. Jaseje modak e gweng' mar Kanyaboli ka. Yeah. Ang'o minyalo paro go nam Kanyaboli kata Lake Kanyaboli? Gima anyalo paro kod Lake Kanyaboli en mana kaka iwinjo ni nyang' ne nitie to kendo be nomako mana anyuola mok jogweng'ni. Adier an kod kwara moro ma jasechwa mane iluongo ni Owala manomako. Niluonge ni Owala. Owala. Nyang' nomake ka. Nyang' nomake ka. Eche wacho ni un ok un jogweng' ka, un joma nobiro dak ka. Wan jodak e gweng' ma Kanyaboli. Kane nyang' omake be nuduogo yude? No, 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 noyude kotho. Noyude kokotho. Eh. Yes. Erokamano. An nyinga iluongo ni Alois Otieno Obonyo. Aja Kanyaboli modak e Kanyaboli ka. To en ang'o minyalo paro godo nam Kanyaboli? Nam Kanyaboli ni anyalo pare gi gik mang'eny. Mokwongo anyalo kwane kaka gweth ma wanwang'o i Kanyabondwa ka. Kirango ng'eny ojende mani gweng' ka e ng'enygi namni mopidhogi. Emomiyo koro anyalo kawe kaka gima muhimu ma wan go e gweng' ka. Mar ariyo, anyalo kawe kaka gweth ma wanwang'o. Kinyalo rwang'o in the world ka, le nitie miluongo ni statunga. En ni Lake Kanyaboli kae kende minwang'e. Iluongo ni statunga. Statunga. Ka kende mintie. Lake Kanyaboli kae kende minwang'e. Kae monyalo nwang're. Leni konyo ang'o? Leni aneno ga ma ka jobayo moko ma iluongo jo tourist ka gibiro ka to gigo gidware gidware yie kuonde gi tigo picha. Nwang're ni kae kende dhano wuok kata Amerika kabiro narange legwa ka kende. Nyinga iluongo ni Kizito Olo au Kineba kae ni Obambo. To namni okonyowa, konyowa nyaka Obambo kucha. Rech ma kar ka en mowuotho e gweng'wa kar kanyo kaka ing'e alot Texas ni. Mar ariyo kaka owachno namni ong'aw kod joma ne welo. Jodak achiel kuom gi mane ang'eyo kwara ne nochodo tiende ka. Nyang'. Nyang'. Nomake mochodo tiende. Bochodo tiende. Bo survive gi tiende bo tho of late. Mano gima ang'eyo kuom namni. Norach kod nong'aw kod welo. An giluonga ni Charles Obiero, an wuod Were Komboto. Lake Kanyaboli gima aparego, apare gi rech mane wayude. Chon ne en rech madongo. Ne en odhadhi, ne en siri, ne en okoka, to kane noyaw nam, rego ne nodhi. Ne en nyaka mandhe nyaka rech miluongo ni no odhere, mago nodhi. Sani waywak nikech nyaka ne lor pini, sani onge rech madongo donjo. Nam sani ago cha piny Kawagi, ma sani odhi matek kabisa. Chiemo ne omuoch ka, mane kane wachiewo gokinyi to wayudo ka piny pap. Rech mane odong' e pap ka ne ng'eny, ma dhano ne kwanya kwanya. Ne waywak bia ka nolor pino, to sani pod odhi ma pod ok olore maber. Koro wakwa sirkal mar kaunti ma Siaya mondo okonywa gigi. Namni kaka okonyowa gi togo, namni kaka okonyowa gi lum miluongo ni seme, miumo go udi. Ma onge ng'at ma nyaka ano umna ode gi seme kogero simba, yaka nobed ot. Namni en nam miluongo ni nam mar Kanyaboli. Kendo an to an nya Kanyaboli. Mokwongo nyinga en Selina Adhiambo, anyara Leis Opilo, dalawa ni malo ka. Anya gweng'ni ma gweng'wa. To wan jo Kanyaboli. An joka wan jo Kanyaboli kata ated gweng' mar Yimbo. To namni kane wadongo namni ema ne konyowaga. Wan wadongo kwachamo gimiluongo ni rech. To namni nopuonjowa nyaka kwang' wan nyi gweng'ni. Ma kata kuondewa mwadhiye wang'e kwang' kaluwore gi namni. Midhiero mako jogweng'wa ka nikech kinde mane wadongo nam ne ok chal kama. Koro sirkal okonye jowa ma Kanyaboli ka mondo namwa ni oduogi e wang'e. An kachung' ka tiluonga ni Angelina Ongeso. An nya Kanyaboli ka. Tatedo Kadenge loka maneno cha. To namwa ni chon en nam ma ne ok ogik ka nogigo mbele kuma ipani ochakie chwecho cha. To namwa ni ne miyowa chiemo. To kendo ne wan e nam ka wakwang' to nyang' ne niga e namni to ok mak joka Nyaboli. Mako mana nonro mopogre kodwa. Gimoro amora mager ne nam kata ne ok omakwaga. Namwa ni kata joma oluong ni nyaoko ok thoga kapok oik. Koro namwa ni kaka odhi ni sani koro odhinwa marach to notimo maber. En mane omiyo joma nie gweng' ka te wan jogweng'wa ne kidhi ga pangi nikech ne ginawo to giyudo chiemo. O antiere kaendi kod wuoyi mathiringinyi ma wuod Alego ka, wuod Kanyaboli ka. En ema kawuono adwa ni omiwa sigana mar Lake Kanyaboli niendi. To abodwa ni en mok en kende en owach mana nyinge kende owuon nikech an an wendo e gweng' niendi en koro en e wuon dala abodwa ni ong'isu ni en ng'awa. E, inyalo chako gi wacho nyingi. Erokamano James Rabala. An giluonga ni Alex Ongeso Mwanda. Onyuola Kanyaboli ka. Bati Kanyaboli kani. Mama en e gweng'wa. Ma e gweng'u. Eh. Koro in wuod wuon lowo. An wuod wuon lowo. Eh, Eh. ma gweng'ni endi. Ma gweng'ni. Erokamano. Kamano. Koro wabiro ka mondo wagoye mbaka matin kaluwore kod nam mantie e dier ng'ewa niendi, nam Kanyaboli kata Lake Kanyaboli. Inyalo miyowa sigand namni, namni nochakore nang'o? Namni kwaro maduong' iluongo ni Nyaoko ka nobiro nonwang'e ka. Noyude ka. Ee, to namni gima ne yala ne donjo ga kuome ka. Aora Yala. Aora Yala. Ne donjo kod kama iluongo ni Musor. To kochopo mwaka ma 66 yie mane obarie koro ochak ibaro Yala kadhi loka Yimbo. Koro dong' kende ma koro kanar molosi ema koro tono nega pi matin matin. Ee, mano e kaka ochal. Manyiso ni gima miyo pi bedo kaendi en ni pige moko nitie mawuok e aora Yala kadonjo ka. Kadonjo ka. Ee, to kinde machon cha to Yala ne donjo e duto. O Yala ne donjo e duto. Ne donjo e duto. To ringo dhi. To donjo Manyala. To donjo Victoria. Manyiso ni en gi tudruok bende gi nam mar Victoria, Lake Victoria. Otudore atuda kaka owuok kaka odhiyo. Odhi adhiya bodonjo nyaka Victoria. Odonjo nyaka Victoria. Ee, ka ineno togo kaka ineno togo. Emomiyo ok oduon. Emomiyo ok oduon. Koso be nitie kinde moduonoga? Kaka oduono mokwongo, to noduono kosemaye Yala. Bu Yala koro odhi kucha. Yie ma bathe kocha kama iluongo ni Dominion, ne bende chal kode kama. Koro pigno notugore. Bodhi kama iluongo ni Madufa Yimbo. Koro dong' kende. Bo bende nochako tugore. Boluwo lain mane Yala luwoga cha. Bodhi Manyala bodonjo Victoria. Bu nodong' matin. Bu kur modonje gi duto nodinore. Nodinore. Ae bang'e nochako duogo pong'. Bu koro kendo togo gi. Nochako lokre aburu ma koro ringi e nam kani. Higa iwacho ni kwaru gini nobiro ka to yudo ka namni ne nitie. Ne ginwang'o ka en ka. Ka entie ka. Ma awacho ni higa wuon wuon mochakore to ok ung'eyo. Mano en chakruok mar piny. E chakruok mar piny. Oa chon en na nam ka. En mana nam ka. E kaka ochal. E kaka ochal. Amiwa sigande. O namni endi ose jogweng' giwegi kwachako gi kanyo. Jogweng' giwegi kata jodongo mag gweng'ni wachang'o kuome. Namni jodongwa man ka kata ka nyuola ayudo ka gin ka. Kaluwore gi luo kitwa gi timbewa giwachang'o kuome. Gima ne gitiyo kod namni ahinya ne en nam golo rech. Ne en lupo. En lupo. Gima gitiyo kendo ahinya en go par kod togo gi. Mano e gima ne gitiyo kuome ahinya. Koro en lupo to mana gi loso togo mar miloso godo par. Miloso go par. Koro mano weche ariyo go kende. Mano. Ang'o kendo ma namni konyougo? Opogore. Namni okonyowa kod pi. Ma ji modho en kata komodhe ok orach. E pigni. Pigni. Oonge chumbi. Oonge chumbi. Kata kiluokori ok oili. Ok oili. En ana kaka inene ni. Oonge chumbi e iye. Oonge chumbi e iye. O ka jomage moseyudo ka lupo ka gin jogweng'ni koso gin joma a e gwenge mamoko? Joma lupo gin jogweng'ni. Gin joma kata e gwenge mamoko mobiro. Be lupo ga lupa jogweng'ni ok tamgi ga. Ok tamgi ga. Ok tamgi ga. Koro en weche ariyo madongo. Achiel lupo, Lupo, to mar ariyo go par, ehe, okonyogo. okonyogo. Eh, Pi mar modho adek en modho gi pi luok to kod jamni e jamni. bende oresonwa kuom modho. Eh. Ma koro sani chandruok mantie iye ka noa nyocha oa machiegni kendo. Piny kacha nonolosie ndara. Koro ndara no kaka nowuoge gi lowo kaka owuok kani, pi nojako bu kendo chako odok kendo. Emomiyo uneno kodok odok matin kama. Eh, to ne en ga kucha kuma jok ochung'ie cha. Kuma jok ochung'ie cha. Ema ne nam niga tiyo. Eh. Koro nam ni sigande owuon owuon kuwinjo sigande o ere tudruok ma namni ni godo gi luo kitwa gi timbewa? Tudruok ma nam nigo mokwongo en arechno. Mar ariyo en konyowa kom tijewa, chiemo, mwachamo, watiyo gi pigni. Koro mano konyogo around mineno moluore ni duto. Machalo kaka denge moluongo ni gendro. To jogang ni loka cha, to mineno cha, be jokaw gagi. Tiyo mana gi namni. Yore mag konyruok kaka dhano. Basi iwinjo nyakwar Mgajwang' ni nam ma wantiere ka iluongo ni nam Kanyaboli kata Lake Kanyaboli. Iwinjo ni gima duong' mosebedo kokonyo godo oganda modak e jo Kanyaboli modak e alwora mar kaendi niendi en weche mag lupo. E joka gin jolupo kendo giyudo rech ka kokadho kuom nam niendi. O weche mag togo mineno mantiere e bathwa gi. Togo gi be gitiyo godo e weche mag loso par. Koro par ka gigolo ka ginyalo tero e chiro to gidhi giuso par to koro kanyo giyudo kaka tang' yore mag konyruok mag yudo tonglo moro achiel, tonglo achiel, tonglo ariyo moro kanyo ma di ng'ato konyre go e kit ngima mare. Magi moko kuom gik ma namni konyo godo. Namni konyo bende jamni mane alwora ni endi to gi weche mag modho. Yaani modho mar jamni mopogore gi modho mar jamni nitiere modho mar dhano be. Oganda modak e alwora kaendi tiyo gi pigni e yore mag modho, gitiyo gi pigni e yore mag luok. Iwinjo ni pigni en pi maber, en pi maliw ma ok oil kata onge midhiero mokelo e ngima dhano ka dipo ni ng'ato otiyo kode. Koro inyalo tiyo atiya kode e yo makare. Gin ila rech mage momako ka? Nitie rech mwaluongo ni mumu. Makia ni dhothuru luongo no ng'ala. Ah, wan pod waluonge mana ni mumi. Eh. Mumu ni iye ka. Kamongo ni iye ka. Ngege ni iye ka. To moko nitie matindo tindo maratenge miluongo ni duri ni iye ka. Fulu. En ok odongo, en en kaka en gano. Waluonge ni fulu. Ochilo ni iye ka. Koro mago ni iye ka rech nitie bila mang'eny to kinde cha to odhadhine ni iye ka. Kane yala donjo, odhadhine ni ka, ningo ni ka, odhere ni ka, sire ni ka, rech mo miluongo ni okanga ne ni iye ka, rech mo niluongo ni mambe ne ni iye ka. Koro ting'o dhout rech duto nyaka siya ma wiye tek ta en fulu. Nodak iye ka. Omena be ni ka? Omena maonge. Omena maonge ka. Omena to onge. Kit lupo ma ji lupo godo ka gitiyo gi yo mane? Lupo. Kit lupo nikech aneno ka thurwa Karachuonyo ji tiyo gi taya. Inyalo kaka to kochopo otieno to dhano dhi nego omena gi taya. Taya no koro kosekete iye kacha to kelo sam moko mineno matindo tindo ma irito lwar e pi kato omena ohero gichamo gi. Koro omena biro machiegni to giyudo kaka gimako omena. Ka to tiyo gi yor kelo aila mane? Kane watiyo Kamongo, Olowu. Olowu. To machalo kaka ngege go, en to watiyo gi net. Utiyo gi net. Mano emilowo ka mang'eny ahinya. Ema utiyo go e namni. En olowu kod net no. Kod ofunga mogo round kama e. Kokel boling' pi kanyo, be rech ling're. Gimiluongo ni ofunga. Ofunga, onge ang'eyo. To kira be un go, wan ne wan gima iluongo ni kira. Mano otwang'o atwang'a gi togo kama tichuoye e pi kamano. To koro dhoot moro nitie mowe mathin ma rech donjo. Ka rech osedonjo to wiye wil gi kaka nowuok. Koro wuon kira cha kodonjo e pi kama. To koro kosedonjo e pi to odhi koro oyudo mana kaka omako rech ka. Koro obiro gi gima chalo hunga no to otuomo godo rech kama endo. Otuomo rech kama kogolo e pi. Mano be un go ka? Mano nene jogo ogawo oko e tie togo gi oko. Ema nigoye ga godundu. To koro ndalo dwe mar ang'wen ma koth chwe mang'eny to koro mumu ringo wuok e pap oko. To donjo wan waluongo ni fira. Odonjo fira. Koro on fira no biro biro. Oh, un uluonge ni fira. Wan waluonge ni kira. Ai, wan waluonge ni kira. Koro ilose godundu. Ilose godundu. Koro kobiro to tuomo to funga to golo oko. To golo oko. Mano ne timore oko idho togo guoko e pa kamorango pap. Mano e watimoga. Wan thurwa e piny Karachuonyo. Wan gi nambwa moro miluongo ni Simbi Nyaima, en bende nam matin kata aora, en nam. To en pige man kanyo no. Pige man kanyo nigi tudruok gi yore mag thieth. Mano kaluwore gi luo kinde gi timbegi. Maru ni be chalo kamano koso maru to opogore? Marwa ni en ok othieth. Gima ne ikawoga iye kama naneno ka juoke biro kawo ka. Ne nitie gima iluongo ni olasi. Ne kara en gi omega. Ne en manyasi michiedho go joma tuo. Oh, olasi ne nitie ga e pi ka. Olasi ne ng'eny kabisa nyaka mane olasi ne opong'o du. Mane mane en ga tie ka. Koro ne ikawe tidhi ithietho godo. Tidhi ithietho kode. Kod gima miluongo ni anyuongi. Anyuongi. Ma isecheko cheko. Ne en ga iye ka. Oh. En be ne jothieth kawe? Be jothieth ne kawe ga. Kadhi thietho kode. Oh, kadhi thietho kode. Ma mano to gima kata jogweng' ni ong'eyo. Mano ging'eyo. Kaluwore gi weche mag thieth. To kod kinde machon, kane piny omoko, koth kochwe, to ne nitie ng'at moro kanu Mumbo, ne ketoga, ne loso, no biuru kelu diel mondo wayeng', mondo wachiem, mondo wawer. To wath mon kokocha, mane jobire ka jomiel, to jopudho gigi, to joting'o, to kod gimiluongo ni obombwe. To kod nyigwen joting'o. Nyagweno matin, tong' gweno, iwito ka gidhi nam to gigo uwi gweno, dhi nam chwe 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 kiwitogi. Iwitogi pi? Iwitogi togo ka. Togo ka, Bas, koro ka ji tiwacho ni waseomo pi nam. Koro koth goji ka ji dok. Mano ndalo ma koth onge, titimo tim machalo kamano. Itimo tim machalo kamano. Mumbo ni ne en ng'ama nade? Ne en jathieth koso ne en ng'ama nade? Mumbo no ne en ajuoga. Ne en ajuoga. Ma asepango kata nyakware. Biro nyisi weche gi te. Ne en ajuoga. Ne en ajuoga. Koro en ema ne kosebiro ka to kosetimo achiel ariyo adek, mano ndalo ma koth otamore, to koro koth chwe chwe. Gwen gi kane oselwar e pi nitimo gi nang'o? Ne nitie ng'ama dhi kawogi kendo? Onge, gin nyigwen mayom mak oto. Ema ne iwitoga. Ema ne iwitoga. To jomiel. To nyakware mane opor kuome, mane owuok kuome, to go poko to wito jimiel. To jimiel. Jomiel omumbo. Bas mana kaka iwinjo nyakwar Mwajwang', wadhi mana e yueyo dakika achiel kende, kata ochako duogo gwena kama iywaweye godo noendo. Pod wan mana ka, ma Lake Kanyaboli ei Alego Central kama wantiere, kendo kae ma pod wantiere, ma pod waduogo nie gi sigana niendi. Wachna ni en ang'o momiyo en notimo matek mondo onega, nikech en nokodwa ni ng'ata ang'ata ofweny gimoro malich ma en notimo ni kae. To mano emomiyo notemo wuondi kae notang'oni video. En notemo wuondo ji kae ni Raj e wuon Prince. Grand Prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Rev Fisher and feel the roar. Pastor Koro Moi mana kana aseng'isi ni wadhi mana yueyo mana mar dakika achiel kende chande waseduogo kendo wadhi nyime gi sigana mar Lake Kanyaboli kata nam Kanyaboli niendi. Kapok wadonjo kama ne onego bed ni wadonje noendo, aneno kaendi ka nitie ote madonjona kaendi. Aneno kaendi Dalmas Gayo Makorego ng'isa ni Abala Kwasi aneni kanyo ka intiere Lake Kanyaboli kendo intiere e piny Siaya. Erokamano Dalmas Gayo wuod Kochia, amor ahinya. Achako aneni kaendi, aneno wuoyi machielo iluongo kaendi ni Garang, Clement Akech Garang, mano be wuod Kochia, ng'isa ni gidonjo kaendi kaachiel bende kod Awiti Kurji Lalji wuod Kochia, mano bende owacho ni odonjo kaendi. Achako aneno pod dhano odonjo kaendi. Engineer Ken Obura mar Mikindani Mombasa be wacho ni Abala Kwase, amor kendo aneni ka intiere ka Lake Kanyaboli kanyo endo, imiyo twak kata sigana mar Lake Kanyaboli. Erokamano ahinya. Pisi Wuod Akala be ka nitie Mombasa wacho ni en bende Owinjowa kabisa kabisa kendo onenowa maler e wang' jowi ka wantiere e dala mar Lake Kanyaboli kaendi. Mburu mako piyo, mano wuod Kanjira Karachuonyo. Bende wacho ni o Rabala Kwase, o amor kendo aneni, aneno ka intiere kanyo kendo itwak gi jopiny kikelo sigand piny. O wamor kode ahinya wuod wuod thurwa, erokamano ahinya Mburu mako piyo. Aneno kaendi Sophie mar Homa Bay bende wacho ni en bende en kodwa kaendi kendo mor matek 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 matek. Athiang' Mang'ari wuod Alego Kalkada bende nyisa ni en bende omor kendo oneno kaka weche donjo, weche donjo kabisa kendo owacho Rabala Kwase amora kawuono aneno kaka ibiro mana thurwa ikelo sigand Lake Kanyaboli. Erokamano Athiang' Mang'ari wuod Kalkada, mos na mama kanyo endo. Wamor matek kabisa kabisa. Okang' wanasom gi te nyakwar Mkijano kapod weche medo donjo ka mang'eny, ok wabi somo gi duto. Kata kamano waduogo aduoga kanyo endo. Pod ok wamiwe sigana mana matin kata kok wabuodo kama waweye godo neno nyakwar Ramogi Ajwang'. Aduogo iri jaduong'. Nam ni endi ne wawinjo ni nyang' ne lich. Lernwa kanyo. Namni kinde mane yala donjo, yala ne biro kod nyang'. Nikech yala noting'o nyang' kata sani. To namni raw nodakie. To namni halagwena nodakie. To nduhulu Nene ka. ne ni iye ka. Nam noting'o gik mang'eny. Oda luonge ni nyamandukulu gi Nyaka kwaro. ng'ielno Ne nitie ka. odak iye ka. To sani be gintie. Sani ng'iele madidong' itogo. To nyang' to norumo mwaka 55. Na gidhi kanyo. Joimbo ne nawogi. Joimbo nobiro kod olowu to chikogi ka to makogi to yang'o kawo piende rieggi to giwito kwa kanyo. Kara ne giyudo ohala moro mane giteroga piendego. Sirikal ma higni go ne en ndalo nogo sirikal ne pod onge. Ok Higa ne mar dewo. 1950 ne sirikal pok ne wayudo loch sirikal ne onge nikech ok tang' ibi ni nego mana nyang' tigolo mana oko ikawo mana piende gidhi adhiya to sirikal owiye we. Ok ne dewga. To ginawo nyange bi gitieko ka. Koro mwaka 55 nyang' norumo. Nyang' norumo. To chon mane nyang' ni iye ka. To ne nyang' mako ng'ama wendo. Kaka nomako ng'ama wendo. Nikech wawinjo ni nyang' ni. Ni en kane ng'ama nodich go saidi en ng'ama wendo. Ng'ama Makata an wendo. kana abiro ka luor ni an yie ok adonje. Ne uketo adonjo mana yie gi thuon, nyakwar Ramogi Ajwang', ne uketo adonjo e yie gi thuon. To nikech sigana mana awinjo kuom namni, en sigana magalagala mokalo. Ni nyang' moro ne nitie ka, kata nyinge moko ne ni ka. Ma gin e wele mane gimako. Lerna kanyo. Nyang' dalawa ka, wadak mokikore. To kaka wadak kama okikore ni, wan kod karuoth ma ka kia ka, kadenge bende ni ka, kanyinek be aloka cha biro ka, jomoko be nodak iye ka to ok gin nono ma nyawoko. Nyawoko ni en ang'o? Nyawoko ni en Nyaboli. Ni Nyaboli. Koro namni, kata kane wakwang' ka ni kopo ni wakikore kod nono go, to wewa, to mako mana ng'at ma mok nondwa. Nang'o? Koro mano kaka en nong'eyo, kaka nopogoga ne en kama. Kwarwa ne nitie iye kama niluongo ni Nyawinji. Ne ni e pi ka? Nene odak kuoko ka. Ma koro en nyakwar wuon namni. To no owuok koni bodhi loka Swila kod gik mwariembo machalo kaka yiegi. Kod togo nilosoga gimo miluongo ni gogo. Koro kane odhi loka cha, bomadho kong' kucha, koro koduogo, noling're e pi. To sama noling're e pi otho, to nowacho ni, an inega, to nyakwara moro to kineg. Kata nyang' ok utim nade, ok umak. Mane en silohono mano kuom kwarwa cha. Koro noamadho kong'o aloka cha, to koro kobiro gi yie, kobiro gi yie, to olwar e pi. Oling're e pi. Nolwar e pi, nomer, nomer, olwar e pi. Nomer, bomiyo otho e pi ka. Otho e pi ka. Koro sama notho e pi, to kuong'ore ni gunde moro amora ok ne tho e namni, kata nyang' ok ne mak e Ok namni. nyang' mak. Koro joma wadago mane joma wadago mok nono ma nyawoko to mako. Ae miaka kane okend chon to jo nyiri modong' nyako mane dalane ema ting'o besen kabiro tuomo nigi pi to giluokre oko. Miano kod nyiri modong' go ok mul pigni mondi. Ang'o miyo? Nyang'. Nyang' biro make. Mon gi miaha to mon kod jodongo. Nyaka chop duoke boduog. Wuon odgi golo ni dapi oko kacha. Kosegolo ni dapi to wacho ni yang'ane kaw dapi idhi kulo. To kichopo e pi kanyo tikaw ituom pi gi lweti timodh. Iket i dhogi ka ng'ama okudo. Titim pu abe an anyakwar nyawinji dum igori pi ikwang'. Koro okwang' to nyangego ne obet abeta e wi togo, e wi togo, e wi togo kuondgo kudewe. Mano e kaka ne okete. Ma kelowa e dholuo moro ka. Nyang' mon gi wendo. Ang'o miyo nyang' ne mon gi wendo? Nikech nyang' to ok mon gi wendo kata gig nam gi rawo. Nyang' ok ni gi mon gi wendo mana ka Nyaboli Alego ka kende. To kata idhi mana Mbita, to kata ibi mana Karachuonyo Kindu be thurwa, to kata idhi mana kanye, tibiro winjo ni to kata idhi na Uyoma. Nam, owuon owuon nam achiel mon gi wendo. Le mag nam, mano kama oting'o rawo, nyang', to gi thuonde magalagala mag nam giendi, mon gi wendo. Ang'o miyo ma ne timore un kaka jodongo? Gimomiyo mae ne timore, iwinjo mana kata ka ji odhi kamoro kata mana ka ji bayo, tiwinjo ni wendo ramanyira. Matiende ni ok en ng'at man kanyo. Ok en remb kanyo. Ok en remb kanyo. Koro miyo gino ne miyo gimo kata machalo nyang' kata mana tho ka gidhi budho tinwang'o ni wende mogo botho to jagweng'no to odong'. Mano emomiyo nyange go bende timo gik machal go. Ka koro maru to en mana kwaru ema nokuong'ore ka kane tho e pi. Ni onge gunde moro amora ma ka Nyaboli ka ma nyang' ne maki kata gig pi ne negi en ema otho mogik. En ema otho mogik. To kata kwa bende waneno buk wayie ni en ga adier. Aseneno ka bila mwadago ka i. Kata ka lupi nam lowo namni tiyudo ka gin magitho. Gin magitho? To ka en kod jakanyaboli to jakanyaboli nokwo to en to ireso ka to en to tho. Nyakwara Moyuga apani iwinjo hono mantie e gweng' ni endi. Hono mantie e gweng' ni endi en ni jaduong' ma kwaro kwaro mane ochako gweng'ni nodhi madho kong'o loka kocha kumineno udi nene cha. Koro nodhi madho kong'o kocha koro kobiro ka koro omer okwang'o yie mondo mi oduog koni nikech nodak mbele kamoro mbele wa kama kamineno ang'iyo ni endi. To ne kaluwore gi mer mare no nogore e pi ma pi nonege otho e pigni e aora ni nam ni endi. To nokuong'ore kapok otho okuong'ore ni en emotho mogik e pigni ma onge gunde moro amora machak biro tho e pigni ni nyang' omako kata notho e pi ka. Koro iwinjo ka jaduong' lerona ni mano emomiyo jokanyaboli kaendi nyang' mane pigni ok maki. Jokanyaboli kaendi ok tho e pigni kata ka gidhi lupo. To gund jomamoko manobiro dak e gweng'ni ma ok gin joka gi tiegi to gin ka gidhi gilupo ka to gin githo e pi. To gimbe ka gidhi gilupo ka to gin nyang' nyalo makogi. To kodhi ma ka owuon owuon nyang' ok maki. Kelowa wach moro ni to kare ang'o omiyo joluo ne wacho ni gige nam nam owuon owuon ne ger gi wendo ma man to kata mana gweng'ni kende kata na thurwa Karachuonyo to kata idhi mana Mbita kata idhi mana Sindo kata idonj mana cho ei Gwase to ibiro yudo ni nam ne ger gi wendo, rawo mane nam ne ger gi wendo, nyang' mane nam ne ger gi wendo. Mano to en penjo ma chieng' moro namanye jaduong' moro mondo olerna ane to ang'o momiyo ma ne timore. Olerona bathe mathin, owacho ni wendo ng'awo. Olerona kamano nikech mar ariyo wendo ok en remo ma gweng'no ne momiyo lee mag nam giendi fwenye kendo nyalo nege kendo nyalo kaye kata nyalo dhi kode manege. Mano wachiemo nwabi e sigana no endo chieng' machielo. To gima duong' mwawinjo kae ni kata mana miaha kanokendi e gweng'ni to nok yiene mar mondo mi odonj e pi kich en wendo yot mondo mi ne nyang' omake ka. Koro gima ne itimo en ni iketo nyiri ma nyi gweng'ni dhi to tuomo pi ka kosetuomo ne pi gi besen to odhi oluokore godo oko kacha. Koro koseluokore godo ka oko kacha kato koro pigni ema nowacho ni botime nade ikiro kuome. En owuon ema ojowo pi gi lwete to okudo to okuoyo i pi. Okuoyo pi. Kato okuong'ore To owacho abe an nyakwar nyawinji. An be an nyakwar nyawinji. To ogore pi. Ogore pi. Koro kogore pi to? Onge, okwang'o akwang'a bodhi otuom bowuog. Nyang' ok dewe. Iwinjo ni ng'ama ne biro ka kaka wendo kata ken miya Ne nitie mana yo mane iose godo, manyasi moro mane imiye. Manyasi ne en mana pigni owuon emimiye, to kosekawo to okudo, kosekudo to ong'udhe pi kata wacho ni amba nyakwar nyawimbi. Nyawimbi. To ogore e pi, ni mano koro nyiso niya, juogi mar ng'ama notho cha, jaduong' makwaro ma wuon gire cha koro orwake, koro nyalo ga aga abal kaendi ma nyang' ok make. Mano moko kuom sigana mwawinjo kaendi kaluwore kod nam achiel nogono endo. Koro iwacho ni rewe notieki, jenge notieki, gik ma kamano noduogo rumo te. Rawo norumo, nyang' be norumo. Rawo to ang'o notieko? Rawo, to kane namni oduono, macha osedhi kocha, nikech obe noluwo na yala, kobiro kae. To obe nodato, koro mano odong' matin. Ne ji onego noketho cham. Bonego rumo. Ji nonego gi. Ang'o minyalo nyiso jopiny wantiere kaendi e kama ne wabede niendi bende sirikal mar kaunti ma Siaya ka be koro nenowa kaendi. Ang'o ma inyalo nyiso un kaka koro jomodak e tie lake Kanyaboli ka? Ere kwayo munyalo dwarogo manyalo miyo namni nyalo miyo ubedo gi yuto maloyo? Gima duong' mwanyalo kwayo kaunti, namwa ni piny kacha notugore bo pigi no aduto. Bo kinde koduono, ne en kuma olie kuoyo kucha mane en gatie. Koro ochwero rumo ma kata yiedhi mwariembogi mani wi chuodho. Koro wadwa wakwa kaunti koyie to dhi odinwa kachande mondo pi wate owe ayo kadhi Manyala. Mar ariyo, gichodhnwa kanar mondo orwak pi ka maber gi rech. Keche rech man kae rumo. Rech macha mane oronega rech to neg ka bodhi yimbo. Koro wakwayo ni mondo gilosnwa kanar maber mondo rech odonj ka e. To moloyo gima duong' kabisa, piny kacha kamiluongo ni Kaugagi, idhi gidinunwa mondo pi owe ayo. Nikech oa pile ka pile. Oa pile ka pile. Kata sama wan wachung' kani, en omol ga odhiga. Odhiga. Bas apani winjo telo mar kaunti ma Siaya, apani winjo dwaro ma gin godo. Keteuru kanal moro kaendi manyalo miyo koro rech chak biro kaendi. Nikech gidwaro mondo rech obi kaendi, to gi kama nam wuogo ka pi rumo, pi dhi godo. Bende udhi udin mar mondo mi pigni kik bed ka rumo, nikech ma e yorgi ma giyuto. Nam ka ma giyute kokadho kuom weche mag rech, nam ka be ma giyuto kokadho kuom weche mag togo minjo ka giwacho ni mae giloso godo pat, to ma ka gichiemo e gweng' niendi. Gweng'ni mopogore gi nam ka. Ka ang'o mupure? Kani. Cham mage mati ka ahinya? Cham machiek ka en oduma gi bel, oganda, yan kothe matindo mwaluongo ni olayo, chiek ka e. Chiek maber. Bas mana kaka iwinjo noendo, ma en Lake Kanyaboli kata Nam Kanyaboli e Alego Central e kaunti ma Siaya, kama ne wakelonu e sigand nam niendi kata nam mantie tokwa niendi. Iwinjo ka nitie sigande modhuro mamoko botudore kod weche mag juogi mag piny kaluwore gi jaduong' manotho e nam niendi. Omiyo nitiere kit ngima maber ma gidake ka endi mapogore gi mamoko, nikech kibiro ka kiwendo ting'isi ichung' oko gi chien mondi mondo tuomni pi. Ok inyal bukore ka ne in wendo sema ichikori e pi kaendi, inyalo rumo gi mako lwedo. Thothne adong' adonga rom gi nera mane kelonu chenro mar wan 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 kaka pile. En James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war ga chieng'. Ok watudre kendo odiochieng' machielo mabiro chako bedo gi chenro machal gi maendi. رمضان ده حياتي، رمضان ده حياتي، يا رب دعاتي تقبل.